Weche manyien kama Gavana ma Siaya James Orengo gikone ogolo duonde e wi jochiw thieth ma nyawawa mayande ochungie tich e kaunti ma Siaya. Gavana Orengo ogolo chik mondo tim nonro matut e wi wachno koyango ni nitiere barupe ma oyudo kowuok kuom jochiw thieth mane ochungie tich ma ywak ni ne ochungi e yo ma ok ni kare. Jumachiel koro bang' board mandiko jotije piny owacho e kaunti ma Siaya thicho oko e tich jotije 380 mosebedo katiyo e migawo mar thieth e kaunti ma Siaya ataro mar chik. Gavana ma Siaya James Orengo gikone oloso e wi jotije ma nyawawa e kaunti ma Siaya. Koloso kod jofwamb weche e apise mage, Gavana Orengo owacho ni oseyudo ywak mathoth kowuok kuom jogo mane ochungie tich kendo golo chik mondo od buch kaunti ma Siaya otim nonro matut e wi wachno. I have received a petition dated 15th September from a number of persons named in the petition expressing concerns for purportedly having been unfairly dismissed by the county government of Siaya from service in the health department. A similar petition has also been presented to the County Assembly of Siaya. At this stage, I do not wish to compromise or interfere with the inquiry or intervention that will be undertaken by the County Assembly or any other investigations that may be launched by the agencies of Kenya's criminal justice system. Gavana Orengo bende wacho ni jogo ma utudore kod wachno owinjo timnegi nonro mar kit kaka gidak, komedo ni od buch kaunti ma Siaya owinjo kaw thuolo mar jumbe 2 e tieko nonro margi. I urge them all to carry out thorough investigations and expose this scam for what it is. It would also be necessary to conduct lifestyle audits on some of the individuals who could eventually become persons of interest. Noting the public outrage over this issue, we urge the Assembly to conclude this matter in a fortnight. Bende oyango ni jogo moyud kod ketho ibiro kawnegi ondamo mager mar chik kaluwore kod pen chike ma pachoka, komedo ni nyaka gibi giti kod duoko mar nonro mowuok e od buch kaunti ma Siaya kod migepe mag sirikal mabiro timo nonro. The county government of Siaya will cooperate fully and abide with, in accordance with the law, each and all recommendations and resolutions made by the County Assembly or other relevant state organs, including the enforcement of administrative action. Gavana Orengo omedo ni nitie dwaro mar nono kit kaka jochiw thieth go mane ochungie tich ne ondikie tich kaponi en kaluwore kod chik kata oyo. Kolero ni nitiere yo maler mayango kaka owinjo ndik e tich jotije piny owacho. There is need to engage with the victims and address their plight in the context of the manner in which the issue arose. There are clear procedures for qualified persons to be appointed and deployed as part of the staff establishments. Mabiro tok jochiw thieth 380 mane ochungie tich ni gin jotije manyawawa bago ng'anyo e kaunti ma Siaya ka gikwedo ni ok gin jotije manyawawa. En odiechieng' mar adek kapod imanyo ringre jalupo moro mane onimo e pi e dho wath